Ramogi oganda maingo 500 gie kineni osendi kod obila. Oganda moko osewito ngimagi, mwandu bende osekethore, aka bende piny Kenya bende koro wito omenda mathoth kaluwore koda koso ma ok tiyo kuom thuolo mar ndara ariyo, ka bende koro ng'anyo donjo odiochienge mar adek odiochieng' makiny. Kata kamano piny wacho ni koro osenyalo mar duoko chien weche mag ng'anyo, ka bende oganda duto okwa mondo mikiny ochop wono thoth oganda mano makod obila no chopo e doho kamotingo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino manodhi, ka bende bura mare ibiro winj kendo odiochieng' makiny. Magi timore e kinde ma bende koro kanisa medo sundo jotend piny kata jotend piny ma pacho kam kaachiel koda jotend kweth mar Azimio la Umoja mar mondo mi ochope mesa mar twak mondo nyakwe e pacho kam. Ramogi magi moko kuom weche ma omiyo pek. Ni polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi, wakikiuka sheria za nchi, wakiua na kupiga risasi hata watoto. We have seen a rogue policeman in plain cloth shooting an innocent Kenyan. Apisas mag obila koro iseyo kuom tiyo gi teko mathoth ka girakore gi jong'anyo, gino makoro wachore ni osenego ji 30 kochakore dwe mar adek higani. Baba is very safe and is alive and kicking. Kweth mar Azimio la Umoja wacho ni ogai margi Raila Odinga nitie kendo ngimane ni kare, kaluwore gi penjo mag joherane mapok onene e lela kuom ndalo 8 koro. Wono business ni chien kabisa, cause kaka nadonjo gokinyi Nyasaye okonya mating'o ji 2. Jisandre kata hospital kidhi kuro kata kijine chef ku card maren chef onge gimo konyi. Ohala kod yore wuotho chako duogo kare odiochieng' mar 2 mar ng'anyo mane oland kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Machiegni Ramogi ne wang' sane weche manyien mag Oimore par nyalo tudori kodwa namba omenari 36000 bende yudowa kanyo e mbui mar Facebook kachiel wantiere YouTube, yudowa Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako ni ji 2 yang ni otho bang' obila achiel ogigi magina e odiochieng' mar 2 mar ng'anyo e boma ma Kisumu, ma ochwalo kwan ji duto ma osenegi e ng'anyogo nyaka 9. Lipot makamano donje kinde ma obila ma Kenya podi medo se kuom tiyo kod teko mathoth kuom jopiny mang'anyo. Riwruok makedo ne ratich oganda Amnesty International wacho ni maloyo ji 30 osewito ngimagi chakre ne jo Kenya chak ng'anyo dwe mar adek higani. Walter Nyambaga nigi mathoth. En ng'anyo mosekelo lit ne familia bura mantie Bomet kod gwenge mag piny Kenya. Kama obila makoro ol kuye wengegi ka iseyogi kuom tiyo kod teko mathoth kuom jopiny e kinde mag ng'anyo. Riwruok makedo ne ratiro mag oganda Amnesty International okoni maromo ji 30 osewito ngimagi yare dwe mar adek higani mane ng'anyo chakore pachoka. E ote mare ne ute mag fwambo, Amnesty International wacho ni tarik 20 dwe mar adek 2023 ji 12 ne owito ngimagi bang'ne e kinde mag ng'anyo, ka tarik 27 dwe mar adek 2023 bende maromo ji 12 ne owito ngimagi e ng'anyo mag Azimio, to odiochieng' manyoro maromo ji 6 ne owito ngimagi kinde mag ng'anyo. Ka sechego, riwruok machielo mar Aki Africa bende koro dwaro ni mondo okaw okang' mager pino ne obila madonjore kod japiny kendo rodho Kisumo e kinde mag ng'anyo. Yale tuliyoyaona katika siku chache hizi zilizopita ni polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi, wakikiuka sheria za nchi, wakiua na kupiga risasi hata watoto. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kotele kod jatend kweth manoke od buro Pio Wandae bende osebila kuom Oimore karandier kuom japiny mang'anyo maonge ligangla mag lweny. What we are witnessing is basically crimes against humanity, and in fact genocide in the making, because these attacks first of all are premeditated. Yesterday in Madare constituency, you saw there was one person who was shot in the leg, peaceful and unarmed. You also saw a person who was protesting that his child had been choked by tear gas that had been lobbed into their informal settlement in their houses. There was a person camouflaging and masquerading as a member of the media
who abducted that person, and that person to this place or this time is incommunicado. Magitimore kang'at achiel bende owito ngimane kaunti ma Kisumu kendo kelo kwan mag jok mosewito ngimagi ochopo jabiro nyaka ng'anyo mag kwedo sirikal chakre jumane. We have noted with utmost concern the unprecedented level of police brutality targeted at innocent, peaceful, and armed Kenyan citizens. Juma mokalo, badriruok mar piny mangima makelo ne raticho mag oganda kata the UN Human Rights Office bende ne oseyo piny owacho ka gikwedo go okang' mager mobila ma pacho ka tiyo kod teko mathoth ka girakore kod joma timo ng'anyo. We have seen a rogue policeman in plain cloth shooting an innocent Kenyan. We are asking the international community to note the violation of human rights. Wachwe bende piny owacho osedonjo go e tong' kod riwruogno ka gibende giseyo kweth mag Azimio makelo tulo, ketho mwandu to kod monjo bila sama gin kod ng'anyo. There are people who have died, there are people who have been shot, there are colleagues of ours who have been arrested, and the only conclusion you can make is that there is a clear command structure. Ikinde kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod osundo piny owacho mondo yufum bech ngima kokalo yor ng'anyo. Ng'anyo mosekelo lal e yor tho to kata mana hinyruok ni oganda kendo jiwgi mondo gitim mana e yorno manyalo kelo kwe. Nyakora mga jwang' rieko loyo ng'eyo nikech nyalo we ni ng'eyo to kar ikia ni ikia. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kangemi, Nairobi. Erokamano Walter kuom lipodno. Kwan jogo mayudo hinyruok kinde ng'anyo e counties ma Kaluo medo mana dhi malo. Nyaka sani ji mayo 35 dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore kama thoth gini kod hinyruok mag adhonde mag magina. Miliseta Dhiambo miyo waler mathoth. Mana kaka ne osingi kod riwruog Azimio la Umoja, ng'anyo ne ochakore tich adek kendo geto lak kuom ndalo adek. Ng'anyo no kata kamano oseweyo moko kuom jopiny gi hinyruok, lit kod kuyo bende. Osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu wayudo moko kuom ji ma pod yudo thieth bang' hinyruok e ng'anyo. Musapagaria yo kang'en police no forems auke kodi tatanya da forems ndarana chakudhu kari drum malo to police uno oshutagi no go alisa sigi chien bago busha kabutu chobo ye nyembech kayo gore nyembech oko to monda cross ndara tena winja ka abeda unconscious dichia to awinjo ka ng'ato wacho ni jogo go ng'ano but pok I realize gima timore koro kaneno remo e lawa korka a collapse. E county ma Kisumu kwan jogo ma osehinyore kinde ng'anyo osechopo 18 ka ji 2 kuomgi to ne owito ngimagi. Ng'at achiel ne ochop godo ka oselalo ngimane ka ng'ama chielo to muche ne ong'adore ka odhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi e chuny boma ma Kisumu. Ji modong' sani medo yudo thieth kendo ngimagi koro osegole kinda kuru Gasumbi. Nyaka sani koro waseyudo ji 18 mo oyudo hinyruok mopogore opogore kaluwore gi risasi mogogi. Ji 5 nosetimnegi operation kendo ji 6 itimonegi operation sani. Ng'at achiel otho to gi ng'at achiel bende okel kosetho kowuok Nyamasaria to ji 16 modong' gine stable condition kendo koro gidhi mbele gi thieth. E county ma Homa Bay ji 6 moting'o chwo 4 kod mine 2 dhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma Homa Bay referral bang' yudo hinyruok mag adhonde magina e rakruok mane ochuo chieng' e kind obila kod jong'anyo, wach ma bende oyangi kod jatatije mar osiptandno Peter Ogola. Fundi iko nje napiga msumari. Mimi niko ndani nashikilia mabati. Naona kitu akanipiga mguu. Nilimwambia fundi, iko kitu amenipiga. Nasema hapana, wewe umebabaika. Kutoa sarwali. Damu ndio inakuja kwa mguu. Kini waseyudo ji 6 chwo 4 gi mine 2 ma
nigi hinyruok to osemigi yedhe mag rem to gin waneno wanyalo miyo gi thuolo gidog dala kawuono bang' bedo kwaseng'iyo gi bang' seche matin. Machielo e kaunti ma Migori, kwan ji masani dhi nyime kod yudo thieth ochopo 13 e kar yudo thieth mar piny owacho ma Migori bang' ka laktar moro bende ne ogogi magina e dhorangaje odiochieng' ma kawuono motelo ne ji 12 mane oseyudo hinyruok mopogore kinde ng'anyo e kaunti no ka ji 5 to ne oyudo hinyruoge mag adhonde magina. Kuduogro chako kalo wa kendo kaendi to kokalo wa mabor kabisa mana mita 10 kama to lokore to chako mana siemo wani wewe to wambe dho umo koko siemo wani wewe to ting'o bunde lwete. Koro kapok awuoyo to akawo nyithindo manyan gel tienda giki adoko ka dieng'eya kaduogo na ng'eya niendi to winjo mana ka gimoro slap kura kako slap kura no kadoga ng'iyo I just felt gimaliet kanika kare I was bleeding. Kwayo ma oganda go kod jochiw thieth ne godo ne sirikal chalo kamae. Gimanya ka gibedo piny mondo gimi way forward wan ka jopiny kech wathagre wahinye lwet polis. Sirikal mondo otem kik gimed ino ji ahinya gi magina mondo mi kik wabed gi injury mang'eny. Chien kacha nyocha wan gi ji 9 kendo sani koro namba gi medore. Kaka magi medo timore ka odong' mana ndalo achiel kende to ng'anyo mar ndalo 3 rumo. Jopiny koro ni kod luoro ka koro ywak gi magichwalo maduong' en mondo jotelo 2 magin jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga omany kaka nyalo loso weche nimar sama ruedhi 2 dhao to lum ema hinyore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Obila mani kod lemo mopogore opogore ne obeta kicha kendo keto arita mar thiro romo mane Azimio luongo e moko kuom gwenge ma Nairobi. Kata obedo ni gwenge moko kweth rowere ne otemo rakore kod obila ne ok obedo negi mayot chope pewe mane oluonge romo. George Bati miyowa ler kaka ne weche ochalo e kuonde ng'anyo. E alap ma Huruma, achiel kuom kuonde ma jotend Azimio la Umoja One Kenya oyango ni kweth johera gi biro rome ka gichwalo ng'ur margi ne piny owacho. Rangai ne omako osiepgi kiful mogo gi nyororo ka jal moro mane ok wayango chung' kod tuor ka ochal maketo arita to jopuonjre mane winjo duond piny owacho mondo dhi sikul bende kalo ka giwuok e skul. E alworani onge obila moro amora mane ochung' mar keto arita ka jopiny ne odhi nyime kod chenro maggi mapile. Nyamburko mating'o jowuoth bende ne odhi nyime gi tich e kind Huruma nyaka e chuny boma ma Nairobi ka gitiyo kod apaya majuja. Kata obedo ni alwora ma Huruma kwene nitie e akere keke mar apaya majuja kod madhi e kar dak ma Mathare namba 10, rowere maka ne oluongo obila e tuk kite kod iro magolo pi wang'. Rowere go ne ochako gi pimo pach obila kokalo e tair mag nyamburko mane giwang'o e chuny apaya ka gito gingechore gi chien, to obila ma weg kuodi bende ochung' ka pimo pachgi. Ma ne otimore kani pok rakruok mar kite ochakore, kama ne tiyo kod orujre ne otiyo godo to ma bende ne oro jaote mang'won ma en kidi ka gitiyo kod lwetgi bende ne timo kamano. Kata obedo ni ne gitemo mondo kik gichop machiegni kod obila, moko mane ok ochiewo kod hayo maber ne opo ka kok obila ochopo kuomgi. Joma ong'eyo ni bang' odiochieng' kata mana joma ng'anyo biro dwaro kama ginyalo goyo ng'etgi ka gikawo ayul, to ne odhi nyime kod loso tendni ka obila keto negi arita mar neno ni ohandgi ok orochore e yo moro amora. E alwora ma Kangemi ma bende jo Azimio nowinjo bed ni chokore, chenro ne odhi nyime ka joma nyoko nyiewo gik ma ginyalo loso go kado ne oyudo thuolo mar nyiewo gige tedo kowuok kuom mine mane okoni nyaka giket nyanya kod mwandu mamoko ne jopiny. Kaluwore kod ng'wech ma noneno ka obila tito kod jong'anyo, miyo moro ma johand chak ne okoni gima wadwa chamo kolal kendo kelo ne obila cha adila mondo gigo godo law piny e chieng' marieny kendo ketogi kod gombo mar gima ne giburgo duondgi. Kata obedo ni tend Azimio nolando chenro mar bedo kod romo e alap ma Central Park ma yudore machiegni kod chuny boma ma Nairobi, obila ma wi farese ne odiedo wi farese go ma kawuotho to tiendegi ndakore, ka obila ma wuotho gi tiendgi bende ne ogeng'o rot moro amora ma ng'ato nyalo luchore go kadonjo Central Park. Okang' manothiro romo moro amora mane nyalo chan kod kweth mar Azimio e kuonde mane giwacho ni winjo bed ni giromo odiochieng' ma kawuono. Ka koro Azimio pod oramo kendo lando ni ng'anyo margi biro dhi nyime odiochieng' mar 5 mar jumani, obila pod ni kod ting' mar chiwo arita ne jopiny kod mwandugi koting'o nyaka joma bago ng'anyo
ka bende pok oyangore ka johera mag Azimio biro chopo e kuonde matend Azimio oluonge romo kod joheragi mondo ginyis ng'ur margi ne piny owacho. George Bati, Ramogi TV. Jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi olando ni Raila Odinga nitie kendo onge gima rach ma osetimorene. Wandayi oloso bang' ka Jo-Kenya ne penjore kama entie ni mar pok onene ng'anyo mag Azimio machakre nyoro. Wandayi wacho ni Raila pod otegno e ng'anyo maggi madhi nyime. Baba, as we know, Baba is very safe. Baba is here, we are here. And is alive and kicking. And when you see us here, you are seeing Baba. Yes. And Mandamano si yake. You must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders for it to succeed. Okay? And 3, all of us, from wherever we are actively contributing to this cause. Kawadhi nyimeni kata obedo ni piny owacho nyolando ni chenro mag somo doke wang'e kendo kawuone counties mag Nairobi, Kisumu, Mombasa kod mamoko, thoth skunde kod jonyuol e bombego nonenore ne obuono chik makamano kaluwore gi luoro mar ng'anyo mag Azimio la Umoja ma odonjo odiechieng' mar 2 kawuono. Jafwambo magwa ne olimo moko kuom skunde kendo yango ni somo ne ok timre ka skunde mamoko ne duoko jopuonjre pacho. Judith Omondi miyo walerno. Ne en wuoth ma ochakore okinyi mar rango chenro mar somo e bomani ma Nairobi. Thoth skunde mane watimie limbe e kaunti ni ma Nairobi kama oting'o Kihumbwini, Moi Avenue, MCO Group of Schools, Salama e kind mamoko ne odong' ka olor, moko kod jopuonje ma yweyo e ofis ka moko to ndach jopuonje ne ok oneno. Moko kuom jonyuol ne otimo limbe e skul mar rango poni oketa rita ne nyithindgi e kinde ng'anyo, mak mana ne gikoni bedo ni ne ok gineno obila e rangaj skul, ne gidok kod jopuonjre pacho. Nimeingia asubuhi nikifikiria watoto wataingia, lakini vile nimeingia ndio watoto walikuja moja moja, lakini hawakupata kama watoto wameingia. Na nilikuwa nafikiria kwamba nitapata hata askari wa serikali ambao ameingia hapa anipe famisi nafasi ya kwamba watoto wanafaa ingie, lakini watoto hawakuingia. Tuliambiwa jana tutakuwa na security ya protect shule, lakini nimekuja tukapata kuna askari hata mmoja mwenye ako karibu na shule, so mimi nimeamua kurudisha watoto wangu nyumbani. E alwora mane kweth mar Azimio chanotimie romo mag gi Nairobi kama oting'o Kangemi, Central Park kaachiel kod Huruma, jopuonjre mane odonjo e skunde ne ogol kar saa 5 mar dok pacho. E counties moko kaka Migori, skund primar ma Migori Muslim en achiel kuom skunde mane ok onenda jopuonjre, mak mana ni jopuonj to ne ochopo. Sisi kama wafanyakazi wa serikali hatuna option kwa ajili serikali, we are paid through the taxpayers. Sisi tunakuja kazini, tuko tayari kuja kazini, tuko shuleni. Wanafunzi wakija tutawahudumia, tuko tayari. Kwa sasa wanafunzi hawapo, tabii sisi tutaondoka, tutawaruhusu walimu wangu kama hakuna kazi itabidi warudi nyumbani kufikia saa 9 saa 10. Kisumu, jonyuol koni chik sirkal ok chal ka gima ne omiyo gi mijing'o mar gonyo nyithindgi dhi skul kaluwore gi kaka gineno ka obila rakore kod jong'anyo. Nyithindo pod ok ne nyal wuok madhi skul kawuono nikech piny ok ber kabisa. Giluor ni inyalo gogi lisasi kendo kaka ginyalo chope skul ne tek nikech onge geche maringo. Serikal owe wuondowa ni wayaw skunde to nyithiwa tho e skunde. Nyathi matin nyocha neno ka nyathi matin ogo tia gas. Mano en kasara kuom in janyuol. Serikal ok bi kawo patik mar thiedho ni nyathini. Emo janyuol wacho ni nyathine nyaka beda e yot nyaka chieng' mandamano ni okwe, alafu to biro golo nyathi dhi skul. Kata bang' migawo mar somo golo singo ni jopuonjre biro bedo kod arita makare skunde, jonyuol oyangore kawuono ni pod oyiero dong' kod nyithindgi pacho kating' koro dok nyaka ne migawo mar somo mondo mi gilos chenro ma somo biro dok godo kare skunde, ahinya to ne jopuonjre machano timo penj madongo giko higani. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Judith Omondi. Moko kuom johala e moko kuom counties ma pacho kano yawo kuondegi mag ohala kata obedo ni chenro mag ohala
pod ne ni kod ng'ikruok kaluwore gi ng'anyo manoluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kaka Lydia Okeo lero, jo ohala to pod yudo yuto manok ahinya kaluwore ni gitin mar ohala e seche manengo ngima to pod medo mana idho e pachoka. Ne en odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo manoluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ng'anyo makwedo pek mar ngima masani koro kelo ng'ikruok ne jo ohala mathurka. E chuny boma ma Nairobi, chenro mag ohala ne chal ka gima temo duoge wang'e kaluwore gi ng'anyogo, kata kamano jo ohala moko to ne okoyepo. Ataro mar chieng' tich adek nyakoro mgajwang' odiechieng' ma kawuono ma okuom jodak e kaunti ma Nairobi nochopo e chuny boma kaka moko noyawo ohelni mag weg nyamburko nonyalo yudo jomoko mane ginyalo ting'o. Kata kamano nyakoro mgajwang' moko to pod nitiere kod luoro kotenre kod ng'anyo bende nochan ni bag odiechieng' ma kawuono gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jo ohala e boma ne ywago nok mar yuto. Kawuono business ni chien kabisa cause kaka nadonjo gokinyi Nyasaye okonya mating'o ji ariyo. To bei mane gi mia ne en bei machien ahinya niwach nakawo gi mia. Koro chakre gokinyi saa 2 nyaka seche mowuoyeni pok achako ayudo ng'ama chielo. Onge tich madhi nyime, ji wuotho awuotha, to bende kiwuotho awuotha kata ji gisechako mayo ji gimoro jokweng'eng'. Popo onge chiemo, onge gimono, ka ng'ato wuok awuoka, koro naneno mondo konwang'o ka ng'ato wuotho yo, to mae simu. Moro simu no koro mabiro dhi to uso to nwang'o chiemo. E boma ma Migori, obila no obedo kod ywaruok gi jong'anyo manoriko ne ng'anyogo manong'iko chenro mag ohala e boma no. E kaunti ma Kisumu, chal mar weche ne mana mano. Chenro mag ohala no obedo kod ng'ikruok e boma ma Kisumu e seche ma jong'anyo nodonjo e chuny boma no kendo rakore gi obila ma bende ne okoyo gi thuolo. E boma ma Homa Bay, chenro mag ohala no dhi mos ka thoth dukni nolor nikech luoro mar ng'anyo manoluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Sisi kila wakati tunafanya maandamano ya maajabu. Sasa hivi tunaongea, mashule zimefungwa, biashara zimefungwa. Angalieni vile mnaweza saidia Wakenya wapate zile vitu ambazo wanataka. Wakenya wanataka chakula irudi chini, wanataka bei ya mafuta irudi chini, Wakenya wanataka ile maji safi, Wakenya wanataka mambo ya shule. Ponono ni ng'anyo gi odhi mbele pachoka. Jo ohala nitiere kod luoro ni kidek gimed yudo lal kaluwore gi ng'anyogo miluongo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kinyne ng'e ka idhi we thuolo gi Rambun kata Oyo. Babu ne ochwale doho ma Milimani bang' meko mare motudore gi ng'anyo mag Azimio la Umoja. Gwenge mamoko moriwo koda ka Makaluo bende josiasa gi jong'anyo mamoko ne otere doho kitudo gi ketho mag bago ng'anyo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni ji 304 osemaki nikech ng'anyo mag ketho mwandu. Motelo ne chakruok mag ng'anyo mag Azimio nyoro tich adek, lipode ne okere malero ni jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kod jo Azimio mamoko omaki. Menyo mar Babu osebedo kadhi nyime ka gikone nyoyangore ni notere tesendo bila ma Wang'uru mani Mwe kaunti ma Kirinyaga. Okinde mage gi familia mare osebedo kamanye kendo gikone ne ochwale tesendo bila ma Nairobi area kapok otere doho ma Milimani. En kanyakla kod ji mamoko maduto itudo kod ketho ma otenore gi ng'anyo. E nyim doho ma Milimani, Babu osomne ketho mag bago ng'anyo kod chayo sirikal matiyo. Okinde mage ne omino wach kendo seyo meko mare ka giwacho ni onge kod mise motegno mar chik. Ng'eto mar ka idhi we thuolo kata Oyo idhi tim kiny. Babu gisane chwalo osuptal mondo miyo timne thieth. Jong'anyo mamoko moriwo koda ka jago ma nyinge Calvin Okoth kata Gaucho bende ne ochwale doho. Mae timore ka e buore apisas mag 10 county koriwo koda ka MCAs ne ochwale doho no ma Milimani gi ketho mag bago ng'anyo. Giduto pod ogeng'negi ka girito ng'eto mar doho ma kiny yango ka iwe gi thuolo gi Rambun kata Oyo. Komachielo, spika ma Kilifi Teddy Mwambire kod jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga kaachiel kod ji mamoko ariyo bende ochwale doho kuom bago ng'anyo ka gin bende kinyne gi ng'e ka iwe gi thuolo gi Rambun kata Oyo. Gisani ogeng'negi e jela ma Shimo la Tewa. Achija bich manyo maki e kaunti ma Kisii we thuolo kod Rambun ma siling 20,000 ng'ato ka ng'ato. To e kaunti ma Siaya, ywaruok mapek nomuoche kido bila kod jong'anyo e nyim doho ma Siaya e wi achija 4 kamoting'o MCA ma Siaya Township James Obiero Otare mane omaki. Otare we thuolo gi Rambun ma siling 100,000
ka orito dok e doho kendo tarik 24 dweni. Jatend mogiki machon Maina Njenga, MCA Makagan Hamilton Odhiambo gin ma kuom jotelo mapok ochopo e nyim doho. Hamilton ogeng'ne tesendo bila mabita ka anyuola mar Maina Njenga to wacho ni pok ging'eyo kama otere wuodgi. Chutho jotelo kod jong'anyo ma kwan gi ok tin ne 300 osemaki ng'anyo mag Azimio ka jokende ratich oganda koro dwaro mondo wegi thuolo. Jatend piny William Ruto puoyo bila kuom kedo atenga gi jokenya madhi nyime gi ng'anyo e Thurka. Ruto ne oramo ni sirikal ok bi yulo e tich to mwandu mag jopiny gi ngimagi kethore e lwet jonjore. To kaka jafwambo mar Eriko Wenga lero, moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza bende onyiero mokalo ng'anyo mar Azimio ka gilero ni onge olemo ma onyago. E seche ma kweth mar Azimio dhi nyime gi bago ng'anyo e Thurka, ng'anyo mabende otele gi nyangile mag Azimio mabende obuto kendo oganda kia kama gintie, jatend piny William Ruto dhi nyime gi chiwo poch gi pak ni bad migawo mar arita kwe ahinya to obila kuom kweyo liet mar ng'anyo. Na mimi nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na hakuna vita na mali biashara ya wananchi isiharibike na biashara na mambo equipment na vifaa yote ya serikali isiharibike. Ruto mane otimo limbe e kaunti ma Isiolo notelo ni piny owacho biro chung' motegno kinde duto e rakruok gi ng'anyo ma owacho ni gin mago ledhi. Sisi tumeongea kama Wakenya na sauti moja. Tumeambia wapinzani wasiharibu nchi yetu. Siasa inaamuliwa kwa kura. Siasa haiamuliwi kwa vita ya maandamano. Achiel kuom gima omiyo Azimio otedo ing'anyo e Thurka en mano ma giwacho ni rach mar uchumi. Ruto ne osungo ni gik moko duto oseketi lai ma ondisore mar reso uchumi ma Thurka sidang'. Tunataka tupange mambo ya kilimo ili tuondoe aibu ya njaa. Watu wa Isiolo ni waulize, hata ukiweka sufuria miaka 10 kwa kichwa, bei ya unga itapungua? Hata ufanye maandamano mwaka moja, bei ya unga itapungua? Si bei ya unga itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula jameni? Ruto nokone jotelo mag Azimio ni ohore mos kendo gi ikre malong'o ne yiero maduong' ma higni 2027 moloyo jogo tulo dweche bura bang' yiero. Ni kweli ama si kweli? Isiolo tunakubaliana? Sisi wote tulienda kwa uchaguzi. Sisi tulichagua ma MCA na magavana na maseneta na wabunge na simulipiga kura ya rais. Hawa watu tunawaambia, our good friends, the people of Kenya have spoken loudly and clearly that they do not want chaos. Magitimre seche mamoko kuom jood bura mag Kenya Kwanza ne okiro lwetgi ni ng'anyo mag Azimio ka giwacho ni onge dwoko ma okelo. Jood burago kane otel ni kod seneta Nandi Samson Cherargei nokone jo Kenya ni giwuok oko kendo gidhi nyime gi tije magi ma onge luoro. We ask the police to continue arresting any person who wants to disrupt the peace of the country. Our colleagues have indicated that the ICC should take a keen interest. The instigators of violence are known, and chaos in the country and lawlessness and anarchy. It is Raila Odinga and Uhuru Kenyatta who are sponsoring all this chaos in the country. There is still a window open. I sit in the in the bipartisan team. There is still an opportunity for them to have an engagement that is within law, and this is what we told them. We can only engage within the Constitution of Kenya, and among them is not an issue as regards power sharing. Eriko Wenga, Ramogi TV. Erokamano lipot mar Wenga no bende materowa e yueyo mar mokwongo e chenro mar Oimore ka bende Rolex Odhiambo wacho nenowa kowuok Mombasa mano County 001 mita bende nenowa kanyo ero ka bende Ivona Chieng bende wacho ni Ramogi ler Aliona Hart Alvo Ogutu Charles Tom King Cobra kachiel koda Marvin ka bende ginenowa duto e yor TikTok achiel kanyo koda Morgan kod Chief Nanga. Kikudhi mabor pod waduogo kod weche mathoth e chenro mar Oimore.
Kaunti ma Migori kod Homa Bay ne odhi nyime gi chwako ng'anyo mag Azimio. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, wamiyo Nyasaye. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal luar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyo no koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenye rako dinya thini angana chku. Hera. Lokri. Yawa nyathiko na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo nyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Yesu Ruoth. Nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono ni hero wer mar Yesu Oloyo Lweny. Bonye *812# *784#. To par niya, Ramogi TV en ot mar jower duto te.
Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. Di star 334 hash bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi e kaunti ma Homa Bay kama cheno mapile kapile e kaunti no kod Migori ne obedo gi ng'ikruok e ng'anyo mane obagi odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo go. Jafwambo marwa Ali Abich leronwa kaka obila ne orakore gi jong'anyo e kaunti za ariyo go. E boma ma Homa Bay ng'anyo ne ochakore okinyi ma kawuono bang' rowere dino thoth apeni madonjo e boma no. Gino mano miyo chenro mag ohala kod yore mag wuoth orochore odiochieng' mangima e kinde mane ng'anyo ma kamano dhi nyime. Obila ne orakore gi jong'anyo kane gitiyo kod iro malungo wang' mar keyo rowere manowuok oko e ng'anyo no. Karakruok mapek ne obedo kuom seche buora kuonde dak mopogore mantie boma no. Ka chuny boma to ne odong' maonge gima dhi nyime kendo ji auchiel ne oyudo hinyruok maricho mag magina e kinde mane ng'anyo ma kamano dhi nyime. E ng'anyo no masani dhi nyime, obila bende osemako ji makwan goingo 26 e kuonde ma opogore e kaunti no. Kamoko kuom MCS e od bura mar kaunti ma Homa Bay to se obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jogo eko ma ng'anyo. Ok ane tiende mondo polise omak jowa ka jowa timo peaceful demonstration. And another thing, wan gi MC wa kama omaki ma Kagan Ward. MCS te mano mark yesterday no be released. Tomorrow ne otamre be release ose wuoyo gi jogi county commandant everybody ka koro chalo gima fitina moro nitiere. Koro wawacho ni gima yot ni ng'ato ko maki otere court odhuogi e court mbo gidwa tere. Koro aparo ni wamiyo gi time nikech the law is very clear. Ne chochni obedo matin e kind obila to gi jong'anyo dala mar Homa Bay kendo obila no temo matek kendo gikweyo ng'anyo to oganda mang'eny be nomaki kendo jotendwa moko be nomaki ma kawuono pod gine kar kobila. Gimwa kwayo en ng'anyo sama nitie to nego bed peaceful to ka obedo kamano to obila ok onego bed tiyo gi teko mang'eny. Gima bende otamo wang'a ma koro miwa bedo koda kuyo ni polise wagi serikal tiyo gi lweny kendo gitiyo gi live bullets ka gigoyo jowa. Koro nwakwaya sirikal ni mwandu ka onge yo mangima ok nyal bedo makare. Onge mwandu minyalo loso ka ji tho. Koro bende mwandu ok nyal loyo ngima dhano. Koro wanokwayogi ni giwe tiyo gi force, giwe tiyo gi teko mang'eny, gigoyo jowa gi live bullets. To e kaunti ma Migori, yore mag wuoth kod chenro mag ohala bende ne orochore e chuny boma no. Ka dukni ne odong' ka olor e kinde ma johera mag Azimio ne wuok oko ka gibago ng'anyo margi ka gin bende giseyo malit mokalo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo eko mane wuok oko ka ng'anyo. To be ok wabiluor. Wan wadwa timo ng'anyo ni ma wakwayo baba ni next week maandamano koro bed throughout the week mondo Ruto oyud difficulty. Koro leaders wa Migori ngemalongo ni we are not in safe as that, but we are trying mondo wadhie maandamano ni nikech what we want we must achieve. Sisi kama wananchi bado hatujachoka, tutaendelea mbele mpaka ile mambo ambayo tunataka irekebishwe lazima iwe halali. Piga matiagas wamekataa ya kwamba tuwezi ingia CBD tukafanya maandamano ya amani. Sisi kila wakati tunafanya maandamano ya sasa hivi tunaongea, mashule zimefungwa, biashara zimefungwa. Angalieni vile mnaweza saidia Wakenya wapate zile vitu ambazo wanataka. Wakenya wanataka chakula irudi chini, wanataka bei ya mafuta irudi chini, Wakenya wanataka ile maji safi, Wakenya wanataka mambo ya shule. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Wadhi county ma Kisumu kama commissioner mako jolo ma county no Hussein Alason oleroni gi medo rido chenro magarita ya alwora ma Kisumu kalore kod maundu kod kuo mane onyedhore ng'anyo manyoro. Hussein oleroni obila timo patrol mar ndhiyo jonjore mar wako maundu e ng'anyo alwora ma Kisumu. Kila siku mnapata mapato kupitia kwa hii biashara mnafanya bodaboda. Kweli kabisa. Ndio. Ikiwa hakuna kazi inafanyika katika hii town, inamaanisha nyinyi hamtapata riziki. Hamtapata mapato na huko mnalalamika mkisema ya kwamba uko na njaa. Ndio. The only way you can find your way of living is through you earn your daily bread through making business through this bodaboda and other business. Ndio. Yes. So it is my request to warn you to ask you please. Let us maintain calm. Biashara zirudi kama kawaida, watu wafanye biashara. Ramogi pod wadhi nyime koda weche manyien wadhi nyaka kadho wadhi nam chumbi kama wadhi e county ma Mombasa kama kaluwore gi lal mar ngima kod kethruok mag mwandu ma medo dhi nyime pachoka nikech ng'anyo jodolo kwa jotend piny owacho kaachiel kod kweth makwedo piny owacho mar Azimio mondo tiek midhiero ma medo nyiedhore. Kane giloso Mombasa romo mokelo kanyakla jodolo mag kanisa PCA mar twak e weche mag kwe kod ratich oganda. Joyalogo mag kanisa koni piny owacho piny Kenya kidek yudore kamarach moloyo ka ok okawo okang' mapiyo mar duoko kwe. Jodolo koni giikore mar kelo kanyakla jotend Kenya Kwanza kaachiel kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya e twak mar nyayo kwe mochwere. Kawuono ni ung'eyo maber ni e piny Ahero kacha nitie nyaka kanisa moro ma bende osewang' sani, gig ji bende osekethi, ndara be waketho. Wakwayo ni mondo kwe obed e pinyni nikech kama wachomo ok en kama ber. Wan kod kech, bech gik moko bende odhi malo, ji chandore malit, bende wadwaro ni mondo water nyithiwa sikul, wadwaro ni mondo wapure puothewa. Emomiyo wakwayo ni wabed kod kwe nyikwa Ramogi. Wan kod platform ma Nyasaye osemiyowa ni mar mondo mi wakel jotend pinywa together to wawuo kodgi. Omiyo kanisa play a very important part. Emomiyo adwa nawach ni kaka isepenjono ni ng'ano moripo bed ni kao center stage kanisa mondo watu mediation kaachiel kod stakeholders mamoko wabiro together to ka watimo mano to Kenya ni waboyudo mana kwe. Wahero Kenya to wakwayo ni kwe mondo bede e piny Kenya kae. Tungetaka kuuliza wananchi wote wajaribu kuweka amani. Tunaelewa kuna mambo ambayo imefanya wawe wako na shida, kama hali ya maisha iko juu, hali ya ushuru na mambo ya madeni. Hiyo tunaelewa, lakini tunauliza wananchi, tafadhali tulieni, sababu vita haiwezi leta suluhisho. Doho mamolo tamore chiwo rambune Gilbert Mutue Mungu mane en jariembo mar lori mane okelo masira makoch e apaya Malondiani. Jang'ad bura e dono Elena Nderitu owacho ni gisiro kwayo mar jomin bura mane olero ni Mungu ok en japiny Kenya, omiyo dipoka emomiyo ok nyal weye thuolo kod rambun. Mungu ne en japiny Rwanda kano riembo lori mane weto break kendo nego ji 52 jumbe adek mokalo. Sani odine tesendo bila Manakuru ka orito ng'eto mar doho tarik 30 dwe manyien. Kipto Kegech, count number 5. For 41, the death of Michael Boro. Kipto Kegech, count number 5. For 41, the death of Michael Boro. Kipto Kegech, count number Ramogi pod wadhi nyime koda miyo weche manyien e lak seche gi adhi somo kuom duoko ma bende wayudo kanyo. Alvins mawuok Masara wacho ni ngima oidha kabisa, Ruto nego duok chien
ngima Eve kachiel koda Lucy B gi Evans bende neno wakanyo yor TikTok. Ivona Chieng kod Vini Kolwal. Kapiento Wuoda Goro Tula wacho ni neno wa ka entiere Dandora Phase 4. Achieng bende wacho ni oneno wa ka en Alego Kalkado. Ka bende Vivian Omino bende wacho ni oneno Ramogi eyo maler. Nyako Ramogi bende ote machuok mayudo ka namba mar ote machuok ariyo adek en Ramogi TV. Chakula Maruto wacho ni en kanye ma Isaac Lastborn Wood Sala Kabondo Misambi. Wan kod ng'ikruok mar signal mochako chendo sani Ramogi TV. Ng'inwago uru an oko ogwela kawuok Magacha, Migori County. Erokamano ahinya erokamano Magacha. Erokamano ahinya oko wabiro ng'iyo wachno kata bende jolony mag wabiro ng'iyo wach mar signal molal Migori. Simfros Ramogi leto police onego owe ji ong'any. Anevas Okoyo Jasigombre daher jiwo joneno magwa mag Ramogi TV mondo wapidhuru yiende kindegi ma koth chwe kendo amoso danwa ma en Lucia kod Wilfrida Chendro Ochero maduong'. Erokamano ahinya kuom ote. Aneno kano ka Joanna Kinyi bende neno wakanyo. Alice Fiesta kachiel koda Eve gi Charles Violet Owiti kachiel koda Nevin Ochieng gi Magambo. Kikidhi mabor nyako Ramogi pod odogi weche mathoth. Nonro dhi nyime bang' jopuonjre mag skul ma Kaple Tundo gamo tuo ich kach. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. E sigana mageno iketo e tem, to yie be kethore. Mago penjo magenda mida penja moyu mago. Dichuo moketo geno ne ir jaode, kale masera mondo orit winjruok e kinde gi jaode. Tija maler no jabere momiyo didhe kama chielo jabe. Kaka diera medo landore, sene moko manono midwa bedo gode kor gweng kama ng'eny ok adwargi. Ofuenyo kara ni jaode en jandhoga maduong'. Ng'e mabiro timore e Daktek Jumapil e Winam Cinema. Saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kolo instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenya the entertainer. Kaka pile nya para mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, saa 4 otieno.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. The party's on. Watu wachukuli art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Oje oje kaingia ndio kathoth ni kwa mgeji wangu Oimore hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati. Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, ngesu kangesu, sangwen otieno. I feel like they want the best for me. Machiegni kendo nyako Ramogi lipot madonjoni wagie sani ni ng'ato achiel yangore ni onegi gi magina kama chielo yudo hinyruok mar lisasi ng'anyo motimore Bondo e kaunti ma Siaya. Yangore ni nek makamano okelo liet kendo jopiny moko ne temo monjo koda kadala ruoth ma aluora ma kama nek notimore. Watudore achiel kachiel gi jafombo marwa ma Siaya, George Amolo yor simu mondo lernwa gima dhi nyime. George Amolo, Oimore. Oimore nya Cyprus odhiambo makare sub-county ma Bondo kae kama ema antiere gie sani kendo mana kaka iwacho Cyprus en adieri ni ng'anyo manotimore odiechieng' ma kawuono nitiere ng'at achiel ma obila nochwado gi magina kendo nego ka achiel to noyudo hinyruok kendo bende e kinde no ema bang' kane oseneg ng'at achiel to gie kinde no jopiny mane nigi mau mager nowuok modhi achiel kachiel nyaka e dala ruoth ma Bondo Township location mano migosi Walter Omolo ka ne gitomo rimbgi e dala ruoth ma Bondo Township location ero kendo nyaka sani ma wawuoyo nieri wach ma wayudo en ni dala ruoth ma Bondo Township location gitoe mach kendo giwang'o gimoro amora Cyprus. Erokamano ahinya tinyalo mana leronwa Amolo ponono ni ng'eyo ng'ama nohinyore kachiel koda jal manowito ngimane ringrene oter kanye to bende obila osechiwo lipot moro amora ewi nek machalo kamano. Erokamano ahinya Cyprus nyaka sama wawuoyo ni wach ma wayudo kendo ne en mano mowuok kuom jopiny to kod ma bende ne waneno gi wang'wa ka nitiere jagono ero mane ochiel gi magina kendo nowito ngimane ka ne en jagono miluongo ni David Agan ma no ochiel gi obila odhiambo seche mane ging'anyo kendo mane jopiny rakore gi obila ka en jagono ero mane ochiel mana machiegni gi stesend obila ma Bondo kendo nyaka sani eri ringrene nosegol moter kar kano ringre ji ma Bondo Sub-County Hospital mak mana ni ler mondo mi wayud obila mondo mi oyangnwa wachno ero kosebedo mayot nikech inyalo paro ni odiechieng' mangima obila nosebedo ka ne girakore gi jopiny mane giringo koni gi kocha kendo jatend obila makae mano migosi Aboki okosebedo e thuolo makare mar yangonwa wachni mak mana ni wanyalo wacho ni jagoni nowito ngimane nimar en gino mane wadhi ma waneno gi wang'wa to bende gi kinde no ero nitiere achiel kuom rowere ma nyaka sani ne odhi yudo thieth e kar yudo thieth ma Bondo Sub-County Hospital bang' kane bende nochiele gi magina e bade Cyprus. Erokamano to inyalo mana lero to gi kinde ni lwasi chalo nade kwe oseduogo jopiny lwasi makono chalo nade? Erokamano ahinya gi sani ma wawuoyo ni rito kwe koro chalo modok piny koro chenro mag rakruok ande koro dok piny nikech koro gie sani mopogore gi odiechieng' machalo odhiambo manyoro manye obila rakore gi jopiny nyaka chiegni molawo mana saa 3:30 mar otieno koro kawuono tiyudo ka noromo gimoro kar saa 2 kanyo ero to ne en chenro manodok piny nimar kaka wacho ni e chenro motelo Cyprus en ni bang' kane obila osechielo raweranieri gi magina to jopiny mane igi owang' nowuok modhi achiel kachiel nyaka e gweng' ma Nyamira mano kilomita moko malawo mana beach kowuok e boma ma Bondo kae kane gidhi e dala ruoth ma wacho ni mano Walter Omolo
mane gidhi magitia mach e dalane. Koro gi e seche go eko ne obila oyudo fuong'ruok matin ni mar koro kweth mane rakore kodgi mane chielo kite ka obila ka koro nodok piny. Kendo tok timo tok wang'o dala ruoth chande to iyudo ka nok giduoge dier boma. Koro nyaka sani kendo gi sani kata nikech antiere dier boma anyalo yangoni ni sani piny okwe. Kendo nyaka sani kata chenro mag jogo mawuotho nitiere matin ka gi kacha mak mana ni koro rakruok moro amora nyaka gi sani sipos koro to onge. Erokamano Amolo, mana ka watieko mach mano wang'o kar ruoth ne chalo nade, oketho mwandu to bende nitiere ji e dala kinde ma bende ne iwang'o kar ruoth? Erokamano ahinya. Dala ruoth ne nitiere gi ute ariyo, mano ot maduong' to kod ot moro machielo. Koro ute ariyo gi duto ne jogi owang'o kendo ma olokore mirni. Gi e kinde no ne nitiere min od ruoth mano Walter Oimore mane nitiere e dala kaachiel gi jomoko matin ma kane kweth cha ochopo to nikech ne gin kweth mane negi mau mager nochuno gi ringo mondo mi ne giwuog e dala. Koro ruoth Walter Oimore mane wawuoyo godo e kinde machuok noyango ni en adieri ni dala ne owang'. To gi e kinde no Cyprus ne nitiere moko kuom jogo kata kweth no ero mane oduogo mochiwo ketho dukane mantiere e chiro ma Bondo. Ma bende kanyo bende ne gimuko mane gikwalo gik moko kendo gi nyaka sani en e chenro mosebet kendo koro warito ni nonro mondo mi otim mondo ng'e ni to jomage mane otimo chenro ma kamae to kod okang' moro amora ma inyalo kaw negi Cyprus. Erokamano ahinya George Amolo kuom lipodno. Ang'eyo ni biro luwo nagu machiegni kendo kiny wanyalo yudo gik moluwo tho machalo kamano. Nyaka Ramogi mano George, reporter maro George Amolo e sub county ma Bondo, county ma Siaya ka bende olero wach moro kama nitiere jal moro mano chiel gi magina e kinde ng'anyo ka bende e chwang' mar oganda omiyo owang' kar ruoth. Gino ero ma bende koro pod biro luwo machiegni kendo miyo walipode e weche manyien mabiro luwo ma. Kawadhi nyime ni jopuonjre maromo 38 mag skul sekondar ma Kaple Tundo e kaunti ma Bomet ne oringo e kar thieth bang' ywago ich kach, bedo kod ambululu kaachiel koda ng'ok. Ma ibiro kinde ma bende migawo mar somo kod mar thieth e kaunti ma Nyamira pod dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod midhiero ma nyogore kuom jopuonjre. Lipot mawuok osiptal mar St. Clair's Kaplong Mission e kaunti no ma Bomet en jopuonjre 38 mag skul sekondar ma Kaple Tundo mane ochwalo osiptalni chieng' tich ariyo mar jumani ne ywago ich kach, moko ne ng'ok ka moko bende nitiere kod ambululu. Laktar Haron Koros matiyo osiptalni kaka jalup medical superintendent ne olero ni jopuonjre 38 ne oketie thieth kendo thothgi ne odok e sikul ka bende nyaka sani maromo nochiko kende ema dhi nyime kod yudo thieth. We manage symptomatically. We were able to reiterate those number of patients. We were able to give antibiotics and spasmodics. After, let's say, 4 to 6 hours, the patients were stable. We admitted for a day for observation. The next day, we were able to manage to discharge majority of them. Tendo septal ni ka otunde kod migawo masomo pod dhi nyime kod tim nonro ka otunde kod midhiero ni. No, each body react differently. There were those who have a short onset of symptoms. Now we are doing advanced care, and also we are checking on other conditions. Magi bire kideno ma jopuonje maromo 116 ma gin mokum jopuonje 100 kod 38 mar skul sekondar no mar Ikonge mane oringo e kar thieth no mar Ekerenyo kod Mogumo e kaunti no ma Nyamira bang' ywago ich kach kaachiel kod ambululu ne owe thuolo kendo dok e sikul bang' yudo thieth. 12 are still at the hospital being examined, and the doctors have assured us that they don't have any major issue. They'll be coming back to school before the end of day today. Apisas mawuok e migawo mar somo ne olimo skundni mar Ikonge mar nono gima ne nyalo kelo midhiero ni ka apisas e migawo mar thieth bende ne ochopo e skundni mar chiwo yedhe mag thiedho pi. Maybe food was not properly handled. So what we've done as the county government, we have brought in chlorine tablets to treat all the water in place. We've been told by the school administration that pump imetengenezwa ya maji, so they'll go back to using their water. We have taken every precaution so that this does not happen. The parents who are out there should not worry. Director migawo masomo e kaunti ni Nyamira Zakari Mutwiri okono tend sikundni ni oket yore makare mar geng'o midhierogi.
visited the food stores, visited the postal mill, we visited the kitchen and everything. We found the school as, to the best of our knowledge, try the best they can to adhere to safety measures as concerns food handling. We agreed that instead of the students being taken to hospital, they can be managed around here. The county government, the CEO, Directorate of Health, they will be able to provide some health personnel who re-examine the students around here, and they did not see any cause for alarm. Taken some food samples, which are going to be checked to see whether zilikuwa na contamination yote, and also we've agreed that the food handlers will be again go for certification, waangaliwe ili waweze kujulikana kwamba wako sawa kwa handle food. Nondo koro pod dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo tuo ich kaachiel kod ambululu ne jopuonjegi, ka bende lipot mawi mawuok e migaono mar thieth e kaunti no ma Nyamira yango ni kuom jopuonje 138 mane oringe kar thieth, 2 kuomgi oyud kod tuono mar amiba. George Juma, Ramogi TV. Ramogi lipod jumano bende tero wa yueyo mar weche manyien mag Oimore, ka bende Faith wacho neno wa kanyo maler ka entiere Loitoktok, owad gi nyiri wacho ni oneno wa ka entiere Nairobi Precious School mar Precious Blood ka Brayo Blues bende wacho ni oneno wa ka entiere Kisumu Kanyakwar. Kikidhi mabor pod wadong' gi weche ma moko e chenroni. CAF ogweyo oko Gor Mahia e tuke Champions League. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. E pau tuke eni club mar Gor Mahia ogolo ke piem mar tuke mag CAF Champions League kuom rem luwo chike matayo lesen mag klepe. Gor Mahia magine joloch mag lig maduong' ma pacho ka higani odonyagi kod jotugo adek mabandho chudo maggi bang' ka yande osegolgi e klabno. Duol matayo adhula e Africa CAF bende ogolo chik ne riwruok matayo adhula e Kenya FKF mondo mi oruch oko lesen mar Gor Mahia mar tugo e tuke Africa. Gori tudo gi rem chulo jotugo Sando, Adama kod Jules Ulimwengu. Jotugo mag golf moyo 200 igeno mar chopo e tielo mar 9 mar tuke mag NCBA Golf Series ma idhi bagi alap mar Royal Nairobi Golf Club. Ma en bang' tielo mar 8 ne rume alap ma Uganda Golf Club Kampala manoneno ka jotugo moyo 200 laro thuolo mar yudo points mabiro miyo gi loch e giko piem go e giko higa. Director John Gashora oyango ni tielo mag tuke mag NCBA Golf Series en mano mamiyo jotugo thuolo mar nyisore kendo tego weche mag tuke mag golf e pachoka. And we are glad to see the golfing standards go a notch higher with each and every leg of this series. And thus this golf series gives us an opportunity to showcase our commitment to providing them with solutions that will help them achieve their goals.
Nyaka Ramogi, mano bende makelo giko mar weche manyien mag Oimore. In mikao thuolo mari mar bedo kod weche ni erokamano ahinya. Kamano ubed gotieno maber. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa gi kindegni duto ne en Belinda Adhiambo.